Okay, ladies and gentlemen from all corners of the world, we want to welcome you to the program Osemoke. Kawuono Monday kendo kaka pile warwakini machiegni chenro mar Osemoke. Yes. Chenro mami puonj gi nyiero. To wawacho pile ni kinyiero to inyier kitang nikech inyalo Naweza angusha meno from Kaksingri to Karungu. From gweno kipodi nyako thochra kuom. From Kanyadhiang to Chotodong. From Ondingmon nyaka Ludhe Dongo. From ilongo nango Luanda Kotieno. Luanda Kakdhim. Bachirene chenro mar Osemoke nyika Jiji ja British. Kapisa mchama original spandita safu goto miso. Nyoro no go. Wan ginga. Apenji. Gima duong ni mashemeji dabi kar mondo go apar go wan. Ai. Ni wacho ni matane BBI versus coronavirus. You know what we don't like. We did not want let me say this in English because president is watching. His Excellency the President of the Republic. Uliona vile alisimama goro wakishinda. Akishinda wanasema igwe. Yeah, like a president or president. I just want to ask you a question. Kapo kwa dhia wachi mpirano. What do you mean kerano? No, a friend indeed. Ne karakaka gimoso. A friend Mani longo ni the handshake. Iwijo. A friend in need is a friend entitled it. And today we celebrate the second anniversary mar handshake. Makmana ni sano kwanya moso rekama. Sani ni mana gorda man. Coronavirus. Tomagi hagu balicha. Balikoro wanyisi we did not want to embarrass. Yes. Ondiegi Embele president. Unega nega gicha. Unega wa siwaya. Where was the deputy president? No. The government was there. Where? The government was there. You know, Kobet kaka wabetni. So you are care. To I am right. Do you know ka mesaniki? They share one table. Manani sana. The bodyguard man president was not in the football regalia. We cannot allow ngacho negomia off bar. He's only human. You should always be in official. Kakoro beyond zero bokini bodyguards mag first lady nelgi sport attire. Jama cha tuketo warade. Uinyo jama. Kan did ma okinyala njo ten ma. Bodyguard. Uniform ni idi look uniform sad. Kana jama celebrate more. In kama. Kinya celebrate goro ngaso. But you are watching, we will do a loop care kamano. Don't gochne. Ni today you are going to BBI Derby. That was a big match, Mashemeji Derby. Yeah, he ought to have been aware. Mudavadi was there. We look at Mudavadi, my DVD. Mudavadi got a comment. But he was really disappointed. No go, like in 1-0. We expected about 4. So mana meet Derby. Derby and got 1-0. Katadro. Katadro. Mana meet so Nyoro president. Alonso neonge beyond 0 to 90. Nenti kwa football no kupita katikati nene crowd iwinjo ker kako wa beyond 0 to Kasarani we love that kendo bane kaka Kenya nengo bedi. Yes, so what when president ogol pesa mondo support go teams Gor Mahia sana Gor kata AFC iwinjo timbe wagi osebet gitabu for long. Kaka ni neno kaka Sony no bedo relegated because now gionge financial Otenga Otenga to wachi Otenga ni airborne gavana wotoma gavana fuyo kotenga iko gavana donge momiyo koro nyaka ker bende wuogoko mar neno ni o support football kaka no biro ingeni biro ne kanyo miyo ji betgi nini moro confidence in sports. Jama bedentie. Nentie no bet but baba. No ne go chwade moro yeti. Ni obe president. Imijo one His Excellency the President of the Republic, one people's president, that's one nya president maber. Nya. Any president. Oyoma, okay, president. I can never report to him. Gimawachoga pile. Decide. When you are a man, be a man. Okinya pero ni ndichuo. That team was so tough.
Oyuma. No, tackle. Osemoke and Gigi the British. MC Jakamega Spandito Safu Gotomiso. County officials nyaka respect nyithi jotelo. Iwinjo? Moro satimango. Okinya bende ni watiyo kodika analuchora. Iwinjo to nyari malang tadiki. Igenia county official no okotimo marach. Governor yako county and go yako. Iwinjo nyaka respect appointing authority. Is it ni era tek tweta? Era yero mare. And I should be a beneficiary of where I work. To bende dang bende nyar governor utine county. Igenia nyar governor nyabiro ne onyadhi ne governor mano koro gotene. Dadi sasa. Wanataka namba ya Gigix. Wanataka uongeze Gigix samsalo kidogo. Korober jatendi unego bedni idete nyare at least nyamedi cheo koro nyamedi salary en jatelo stroke father in law. Oyuma iwinjo dogara Franco nani no nyuomo nyar Franco nini iluongo nenga Prince Yuluma bia koro macha wuodu wo thumka to enori koro kidhi ofisi ni ma jaduong na stroke governor uchwanyu Oyuma idhi riem ng'ate tich. Osemoke kendo liel and Gigi the British MC Jakamega Spandito Safu Gotomiso. Yes. We demand, we request, we appeal, we you and who? We and you and everybody. Terrorists. All terrorists in the world must have certificate of good conduct, certificate of performance. Ilungo nango ilungo ni nyaka gichul tax iwinjo experience work experience chief's letter iwinjo chief nyaka certify ni ngano sebedo katere gweng'wa ka Oyoma sani wadwago transfer Oyoma be iwinjo sorry yes iwinjo nyaka idhi interview nyaka gibet vetted in koro inaro kaka headline ni jater owang'o od miyo ma otero gi nyathi ma wuoyi ma jagng'wene mano Migori. What is that? Mano neighboring county to Homa Bay. Mano dong joka ni. No, Migori borgi. Idongo kanye. Ma rongo kanye. Idongo kanye. Ma rongo korgi. Rongo izi ni Migori. Kutka ochoko saka. Idongo kanye in. Nadongo Migori to rongo. Migori. Mage jogo. Koro joter. Ini wacho ni gitimango. Gibet vetted. Ibiro interview ni iluonga ni Gigi the British. Chiwo for example nyingi. Chiwo example. Bese ni muluyo tero. Mayo. Idhi interview. Gweng'wa nitie jatero moro. Nyaka nachak donga ng'eyo owuotho e gweng' e dala ka dala mowinjo ni iluongo ni Jamomia. Idhi interview aniluonga ni Gigi the British mano for example asebedo ka tero nyocha tero mama mana tero nini Oyoma ywak nyaka sani okomba bak mana tero seme turgi kolunje nyakolunje siko gona simu barolengo which means ni tija ber iwinjo to kendo kuonde mae go te onge kumuse winjo na wang'e ot okanego nyar ng'ato bende pok winjo na timo gimoro marach. So I'm fit for this job. Yes, I'm appealing to the vetting committee to kindly consider me to be a terrorist here in Homa Bay. Yes. Yes, but mano request for you ten nyaka bedgo. So if you are a teri, niti ater and ateri. Kor ateri en ng'ama oter. Ateri en mama no. Yeah. Kor in mama moter tafadhali. Ma jakony ma ruoth okelo. Yes. Treat him with dignity and decorum and respect. And even in terms of diet, kata kanyo ting'iyo chuori itedo ne alot. Jater ok nya chama alot mano kwero, mano chira. Mamiyo igi wang. Yes, jater nyaka cham gweno. Yes. Sundu, iwinjo. Alot ok cham. Omena be kikiket jater go mena. Jater ok dwa winjo ti komena. Ang'o miyo wacho ni jater nyaka be treated maber. Ma ng'ama nigi chir machalo chir mar ondiek.
ikala naseto oiki inge kata samogi bado nega kata ka en corona kata ka en gin oiki kaka ibira biri jachiri kala ka koth goya iwacho ni bwana sani ana mama ikala ka koth goya masa moro ka njoro ingi nge njoro idwa njora wiya eje ni bwana sani ana mama ko wirwa piny ber mano chir moko gikala oko ka njoro ingi injoro wiya ka mar ariyo idhi golo koyo idonjo midonjo ora miyud picha na mano ndik jaga ni rest in peace jaku ibeta ikali bete picha na be nikachi neno funeral program icheko mabe okaneno na suche ne rach ibet kanyo ichema comfortable picha na nikacha isiko ko mana tamsi ni mi modh pi koro chir bologi chirre idonjo bedroom na kuma lepi koti berwa koti kodane kikubulu sana makawo mbwenye menene umri bedsheet na gine ongeda mane tija iwinjo omiyo you should be treated with dignity nikech chir magin go en chir mar ondiek jama kadwa maini chielne maini malong makmana ni culture ni be onego be ni we do away with it okunya nego innocent people there are people idhi tero mine ibine sani kata kigo zedhi neno mine moko ma chuoge otho pod gitin ngato koka jegni 30 pok ato chako live koro idwano bed kate iwinjo mistake ma jitimo ikaw ko euros moa piny moro kisi kawe ko euro from there immediate ko euro ngeni moro be no ko nikech yeso mejini na jaber to thio mo terrorist mo mias mo mias teso for example teso to we waka wanyalo bet kode mabor no we can okwanya bet mabor ko terrorist nyakubed joma riek nyakubed joma rito maber focus to terrorist be nyakipuonjri language kidhi tero Mombasani idhi ko gidolwe yembi wana sia tuelewa tu bara bwana wataka kutero nini terrorist nini kutero Osemoke and Gigi Jabritish MC Jakakamega Spandita Safugoto miso inga musiepna yes tagumi neche baga bwana you know if you have a friend that calls you after work on a Friday you sit down and present you in front of a pyre that's a friend you should even buy bana no what happened aftermath you're just located somewhere in some location in Ikadani alone churoring with Niorenge. It is so unfair. You must apologize to the community. Koro pichara no be se ka mi da. Kawuondi iwinjo pichore ngeni ne ka kichur gisu. To anywhere Kisumo to ne wan ko nyaka 5. Ibe do ngi respond gi picha kichiemo. Iketo send adek. Macha to pudding. Ni pudding iketo send adek ne. Bueno ni kon mtule chako mchele. Wewe bera mano gol. Iwinjo wewe gino rugikani. Director gino rumaruma gikani. Koro iketo rege anan go achamo ginene. Iluongo na be iluongo ni brown ugali kadani gi brown ugali ini pango sende angwen ngamo inyo wadgi macha ne pudding koro jakibeda a good person but you must apologize okinya dhi kadani solo one ni mane nini e picha it was unfair no after this we are going there mani se uboyo director se uboyo se chulu Mano chamo kula ngumu. Osemoke Kendoli and Gigi Jabritish. MC Jakakamega Spandita Safugoto miso. Angomomio ula urugi bwana DP. I am the president of the Republic of Kenya. I was elected. Who elected you? No, we went as a ticket. The people of Kenya. We got so. Can't you go on a kora? A deputy governor, a deputy president. Unuli, ichalo ngawli recording ato. Ya jijini kale amba bed jalo. Igo jama. No, he was elected. Let us respect the office. Kai was elected. Wami kata example Maturwa. Governor Makisumu enga. Professor Peter, His Excellency Professor Peter Anyang' Nyong'o. The Johnny Walker. Ni John Day. Walker. Ilo kagazeto ndigani is set to Kisumu governor sent to visit Kisumu.
bwana ugo gabna. Ma en ga gazet man. Miluongo ni aparo ni ok en gat. Wacho ni governor's wife takes charge as county boss. To gima be nyaka wawache ni gari mano nyiew manyien cha bedo investigated gi EACC to sano ringo bana nyocho tinga gi gari abuok ni nyalo mako une muchama health sector ma Kisumu no winjo kama health jito mocha rito tiyo ti winjo joma idho ga governor majamo no governor no me lift back to main topic. Yes, DP president you must respect the office of the president. Kanitiere ngama nyalo loso gimiluongo ni sympathy migo ne kwora number 2 number 2 jama wuomi mano ywak dire mogne no se ywak kanisa to nyoro be jama no ywak anange gima no paro no abi okawuoni abi chakoro makmanania Jalup Kero wacho maber ni investigation otim jogo no bedo planted office mondo idwa wacho ni DCI ema nomiyo jogi pesa rasid giri mondo dhi maju iwinjo ochulo air ticket where on earth iwinjo temambe I have the same question king'iyo video ni kaka jama cha donjo kata man office wa kaka idonje dong indiko nyingi nyaka indiki nyingi kisign out nyaka sign out CCTV be cheki ka mana jatelo maybe ema samoro ka donjo to eno kala chesa kane donje gate bo oginene kaka jamo ya odisha to nani ena chesa salute sani en former minister minister chesa kako odonje salute bas to they direct ngato nyadonje ofisi kama no kokeno sie gijawo mabechucha Juma en ga nying jo maluka nitie Juma moro mabeka ogweno kanyaluo so okwadwa chalo joma timo investigation but let the DCI do their job. Makmanani we must also respect the DCI iwinjo to wawe name calling let us give them an opportunity. It is an independent institution but make the opportunity mondo gitim investigations come out with the truth. Makmanani bookcha ni they will be brought to book no pokopong nyaka sana no pokopong maro huko kodwa Musando Jacob Juma Pio Gama Pinto Njeye Mkariuki ngai nje giba watim DP kaka jatelo mapachoka en bende okonengo bed gi odimo okwewiye Raila no sabedo threatened investigations otim koro wanya I know what is happening what they have planned video jama I might this I know what is happening will not go scot free. Oyuma baba no sabedo threatened baba was threatened all his life to Edbana strong you know I'm not what they planning to do. Na hii njama inaendeshwa na mimi nataka nikumwambia bwana DCI tafadhali my friend werigi DCI werigi DPP fanya kazi ya askari chunguza support Osemoke and Gigi ja British MC Jagamega Spandito ya safugoto ngiso adwa wuoyo gi joma nyiri koteri out tafadhali concentrate on your man iwinjo webedo ni oteri out in gi jama tisiki ngiyo janini opponent lore gi jama mangi digo lore gi jama digo bas opponent stakes mark opponent imani opponent samoro jama mokili samoro is good falanga is a mingi mbongo yani pesa genkuome to jama mobiro go mbongo te yani pesa onge makbana ni looks gimbwen gimande igenia jo manyiri ngiyo ga looks mokwong batito bet kidwa miyo pesa nini aye priority ngeni to moni jabet gi ngado ko kimiel kod ne kaka picha jaduo ko miel kinyago jodo nyaka dimos sama yudo pesa mchele gi pesa gano gi pesa nguru gano be iwinjo jodongo ila gi wang'eyo gi pesa jwa murondi
inde gibet nyaka gi pesa jua. Jodongo ma Muroni. South Nyanza. Ma Sony. Aero. Aero koyudo pesa mchele. Gi Nyakach matofari. Maungenya we koyudo pesa changa. Ok changa. Igo ugen fidik. Osemoke. Kendo lien. Jiji ja British. MC ja Kakamega Spadita safu goto bis. Yes. Pastor or win a promotion mar Kong. Yeah. Okawuoni. Koro mano headline. Ne koro Jesus somo. Machigni he koro magajwang. Jesus mondi mokwongo weche manyien e yo machuok. Pastor oloyo pin mar math Kong. How does it sound? No, pastor chieng no koth ne chwe. Iwinjo to pastor ne kanisa. Iwinjo to decide ni bwana koth ok nyagoya adwa bare ba. Iwinjo mane gima notimo bare ba. Iwinjo kano donjo kanyo to koro wacho na Yesu be noloso water into wine. Koro ya tema chieng. Kano mako kama. Ango mi uloko ga muma. Okawuoni. No ken kongo neno wine. Nen kongo wine en ang'o? Wine no meroji. Koro pegara dia ni ma koro Yesu diere go Yesu go jama nentie ngiri forte nentie koro kongo rumo gocho ne Jesus. Mase Jesus tuko down mase yoro down. Yes. Yes, mase tuko down. Tuko hapa the place tuko down. Imisha. Mase na tuko na mayeg. Tuko na crew mase. Hata sama mekam. It's not right. It's in a promotion moko ma pastor ko nego donje. Promotion ma Kong. Ni koro pastor be koro ni koro win. Kimi to biro na weka nesa. Gache ni onko pa. Bwana asifiwe. Mungu amenionekania maana imetoka heaven. Umeona sahi juzi nilikuwa nakimbia na baisikeli sahi niko na kitu. Hata kama imepigwa label ya pombe usijali. Hiyo ni kangara. Nilishinda kwa promotion ya kangara. Ojo nini? Endelea ni kukunywa. You never know where your luck is. They don't look at me. Look at yourself. There's a church in South Africa. Kanisa South Africa. Kanisa ya Walevi. Maber kodi. No, ana madhanyuka kende. Mano imagination. Yeah. Koro igene yani koro pastor yo kaka pastor. Olemonu. Omakuwi kaka kar mondo mi anointing oil. Tichwadi. To gen kanyo koro giber nango. Koro imagine koro kanisa di bar jo ilo mono nango jo lebi. Iwi. Jo kababo okay. Waje jo kababo. Kuris. Matkongo. Satan ya udogi abro. Asa kita me. Kairo ajo popere. Wakwai kore math Kongo. Kisemer. Fund giki dok dala. Idine minodi. Kore dero. Ne pastor kago di Kongo. Oko kagi mi. Kora ani imagine tok nini kaji ose wanga kaji bo were kanisa. Maj koro liel. Maj liel wengo. Maj koro liel kai. Ni nero moro be noko moro jakongo moro. Oketo wendo. Jakanisa ucha. Director lang na ni inyalo yuda gi nying mar MP. Mana ni mer pile. Koko dwaketo wendo. Mawero niya. Unjorit madala sayun Niso wach marot yeno Ene kakolok Manya kinyinge mpi Tiene ni merpile Wekora twang ni wer On Anauko Mawasa uri Kongoringo na erema Ana mabe Nyaka chiengno Nyaka chieng Yesu duogi Maro Ngano nego mi award. Onego mi award. Omiyo Anuko Mawuotsa uri Kongoringo Molok nyaka wende nyaka nan ko ni baba yenyi sa mama wa baba unaseto Mama yenyi to headline de kalian baba una
bude dala ochamo gweno tieko Onikaliam Osemoke and Gigi ja British MC Kakamega Spandita Safugotonis. Asante sana kwa neno Osemoke odichieng makawuono kendo warwaki kendo next time on Michaki the my chenro ma the biggest show in Eastern Central Africa kulingana na report CAF report kawuono domoso jo Kibuye market again this show is bigger than coronavirus itself sano duong jo Kibuye market iluongo ni Raila Hall Raila Hall kanyo ntiere mzee anaitwa Daddy Hola akuom solo alafu bathe kanyo nitie jo thep iluongo ni University of Kibuye jo maloso chumbe bathe kanyo jo los kombe beka Kondele Kondele stima sana Kondele no, by the way Kondele monengo ket CBD kitchen 24 hour economy wadwa moso jo Kawas machinery base Somali base iwinjo nitie jo Darfur bana mose jo gwengwa be adwa moso jo maloso sanduku mag maiti iwinjo sana ngeni ungi jo sanduku bakikalo sanduku ni beria to karamo malaika kute magitho iwinjo magwana nwa ko tho sana jo Kindu jo wagwe watu wetu wagwe kubiero dagiloch mano gwengo umodongo bas jarate dite nyathi moro kanyo no moso ni mos na kaso kidhi area moro utok kanyo beno nyisa mos na jaka Kakamega umepokea salamu nimepokea salamu coronavirus wamose be jo Kericho nitie jama moro mano gocho na all the way from Kericho ni mugale lakini anapenda kipindi hivi Kericho watu wa moso jo Busia border Malaba Busia Porter lakini watu wa Kakamega jo peng Kakamega waache hii tabia ya kuingia kwa hospitali kukula chakula ya ginene jo peng Kisumu be punguza udaku hivi ndio moso jo peng te kitingo dako to Kakamega mako jonga hivi ada wuoyo gi nitie nyathima nini node jo Kakamega we umiyo nyithindo lollipop jugo de nyathi lollipop de nyathi we are not going to come that one is not news unigi weche mag chiemo tumezoea jo peng ma Kakamega donjo chamo nyaka chiemb jotuo hiyo tumezoea dede nyocho chamo wamiyo go wamose jo Webuye Kitale base macha band. Thank you so much for watching Osemoke. Till next time. Inga Gigi ja British. MC Kakamega Spandito Safugotonis. Nasi tumeenda.